LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Serious, very serious. Prince Enda, wekuru walo gijibwana. This was the right time to show us your unity. Wangeo ni unfamous, wangeo ni jiongeu. Lakini Raila Amolo Odinga nyochore wojoluo teko mora chiel. Makatano wa expect ni unbende kaka joajawa. Udhie studio, tuwero nwa wera chiel. Mondo nyiswa unity mabende ungodo. Ok ni ukawa advantage mangato ka ngato dhie studio dhi record thume mamare. Weuru walo gijibu wana. Ema jalamo, nyakoni maber ni aluong nyithindo gi nikech samoro Prince ndagi nigi wigi ok ti maber. Femo ketho wigi. For example in Tanzania, wasani teno kao differences magi kane Magufuli otho moketo piny. Magi golo wera chiel. Ma unite the country. Mondo mi Prince ndagi nigi kao gini kaka unity factor. Uchokru kumora chiel kaka joangla udhie studio. Ngato ka ngato gol verse mare. Prince ndagi ni ringe studio. Mondo mi jionge ni koro hero Raila sana. We uwalo gijibu wana. Dhiurwe studio. Kila ngato ka ngato eni ajawa artist mongeregi. Ngato ka ngato ka verse ni okete thum. Mondo yuag Raila kanyakla chiel kaka ji yuage sani ji obriwore kumora chiel. Un koru biro ka ukelo nwa disunity ma ungo. Gi ubi nafsi. Gi roma richo ma ungo. Ni ngato ka ngato dhie studio dhi yuago Raila. We ukuodo wiji. We ukuodo wiji. Prince Inda chai kabisa. Yes, Raila ni hero. Samoro ne no siepli. Okija nyiswa ni koro ine mea ni here moingo jite. No ningi call upon your fellow musicians. To the studio pamoja. Tu yuago Raila Amolo Odinga githuma chiel. Okitimo gimaber. Ema jalamo. No ningi kao nyithindo mapachi yok tigi mondere ukomora chiel. Kwani uongere uruok. No ningi ugol thuma chiel. Ok ni ngata chiel dhie studio. Ngata dhie studio. Mano disunity of the highest order. Revisit turugi mutimoni. Wadwaro thuma chiel mag joja wateme yuago go Raila. We uwalo bedurugi unity. Yo, this is serious. Very serious. Prince Enda. We're gonna see make it tena. Wira mana koni goni ya sani onigo beni wabedo gi unity. Mana wacho ni joajawa te odhi studio record thuma chiel ngato ka ngato kel verse ne. Kendo na wacho ni ya ni timo marach kuom dhi studio golo thumi kendi. Otim gini kaka jo Tanzania notimo ne Magufuli. Kaso podi yudo nafas mar gonago sime me tena go. Ni nyalo timo na gimoro makata family na ok nyal yiego. Nafas me yudo migona go simeni. Diri urigi jowete ni ugol nego Raila Amolo Odinga thum me yuage go ma jo piny dhi winjo. Ni wuondo jowete u. Iwuondo jowete u nudhi kodgi studio. Ma wuod Phoebe wuok nyaka Nairobi. Wuok Kisumu kabiro Nairobi. Sani gi manyo kaka ginyalo facilitate. Wach thum. Wach record thum me yuago Raila Amolo Odinga. In sani kigo kagigoni simu to kimaki. Jo thumbe wete ni kuma nitie kuma gitere gikete studio. Gineno kaka ginyalo facilitate mondo gigol thuma chiel miyuago Raila Amolo Odinga. In sani kigoni simu okimaki. Mr. Kede ming'yo namba ne imanyo tena go. Bro, wadwaro umoja. We will never accept impunity. Wadwaro umoja. We tena an. Kendo ka gimoro tima to in mise tena ian gi evidence. To kariambo to dhi maka itera court. Koka mano jo thumbe duto te wan gi minwa moro man diaspora odak Amerika iluongo ni Rachel Amimo. Oyie golo facilitator ya kizungu tek. Rachel Amimo modak Amerika mosechung gi jo thumbe kendo osechung gi nyithi kiye e pachoka. En mano ok odwar ni weche ne obede social media. Owacho ni jo thumbe ma record thum go. Aoro nugi moro matin through en. Oro na sani kenda oro gini ne Eda Ayon.
ase wuogi jothumbe me studio go kendo ang'e jothumbe mane studio aoronu gimoro sani mondo mi ugol thum miywago go Raila Amolo Odinga threatening moko manono mag ng'ato ne oringo dhi ogolo thumno will never work. Goluru thum maber. Awuoyo gi Rachel Amimo mosechung' gi ji kendo osechung' koda kendo osechung' gi nyithi kiye ji mang'eny ong'eyo. Awuoyo kode sani oro gimoro matin mondo mi aorne jothumbe me studio go one kaka chamo go gimoro matin ka gi record thumno. Ero uru kamano. Yo, this is serious, very serious. Prince Indah, delete that song from YouTube. Ka Wood Phoebe no se luongo mondo dhu record thum jo angla te kasto iti kalo wachne idhi golo thumi inyiso ubinafsi ma in-go man gi marach. Delete that song. Wadwaro thum achiel ma jo thumbe te oriwore to ywago go Raila Amolo Odinga. Ok ni kori nyisowa ubinafsi ma in-go. Wadwaro unity. Wood Phoebe, a big producer, legend producer mogoli nyaka oko, nyo se invite you mondo mi take this opportunity mondi luongo godo jothumbe moko ma junior meingo gi fame udhie Barikiwa studio Nairobi udhugol thum achiel iti seringo we walo Prince Indah. Sometimes bede ng'at moro mamuolore bwana. This is wrong. Delete that song from YouTube. Luong jothumbe weteni riego uru Barikiwa studio goluru go thum achiel. We walo gi ji. Nyakuramogi be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny. Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas, kik ibed gi kionko moro amora nimar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth tudri kodwa e nembniwa magin 07 11 92 32 74. Bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba managi LTN Luo Trending Nation. Nyakuramogi machiegni kendo ma pod iluongo ni LTN Luo Trending Nation kuma mopandi nyenyo e lela ka anto kaka pile ung'eya maber. Anto tia fulora ma ang'ene wada se jogo kata jomoko yawa. Luonganu mari nasho mari chieno jamone mbele chiene mineno mbele emiyoko. Inyalo wacho kachenu mari dhako ngudi nigi chake kore kubni ariyo to pod chwako sitirungi. Gikuma wantiere sani Nyakuramogi pod waomboleza wacho ni pod wayuago thuon iluongo na agwambo chuny piny, agwambo wuod oganda. Kendo piny sani opong' gi kuyo, rumbi omako piny Luo te, Kenya to kata piny mangima nikech nineno ka waindi ywak, ji ywago molo mang'eny sana. And wan kaka oganda joluo ing'e maber kabisa ni gik moko to pod nyaka dhi mbele and e kinde gi eki mabende wanyalo learn from what has happened. Adwa mana ni react gik moko matindo mabende aneno ka timore e mbui kacha. Ji wuoyo mopogore opogore about lal mar Raila Amolo Odinga. Ng'ielo rengo neno endo koro kelo kuonde mopogore opogore. Mokwongo we akwonga appreciate so much iluongo ni Jwajawa kuom ng'ado shows gi te. And naneno kacha ka Mr. Kede okwayo jo Angla mondo mine gi ng'ad shows magi mabende ber sana. En gima ber mondo mi no owach kamano. Mr. Kede no kwayo jo Angla ni yawa kaluwore gi gima timore ni wewa ng'aduru shows wa te. Mano no timore kendo jo Angla
oduogo ong'ado shows gi mana chiel koro wuoyo ng'ado shows joangla ng'ado shows mag mana chiel. Ariyo en weche ka congratulate jo thum kuom donje studio mondo mi gigol ne baba thum. Sawa, ng'ata sani yudo kodonjo e studio golo thum, mano gima ber sana and I appreciate. Kata kamano pod a react gimono Mr. Kede wacho. In fact Mr. Kede no wacho the same thing ni wadonjure e studio mondo wagol ne baba thum, ma bende no timore. Kendo mano miyo Kede is calling himself a king because maybe gik mono echo no timore kaka owacho no endo, and sani Mr. Kede nyalo refer himself to be a king, though I have an objection. And on the other side bende gima dang' achaka congratulate kod apane adhi congratulate gi ariyogo ma bende dhi bedo main topic ma kawuono kuom gisani. Achiel en ng'ado shows magi, ariyo en golo thum. Koro golo thum ka endi nitie jok man gi paro mopogore opogore. Prince Indah nogolo mare, Aungo Wuod Awendo, like jok mopogore opogore nodonjo studio mondo gol thum. To ne Mr. Kede wacho gimoro ni nwariwre uru kasto nwagolo thum achiel. Mano nene kanyo. Then Wuod Phoebe be nochako wacho kacha ni joluo odhi mondo gigol thum, mano be nene kanyo. Kata kamano nokotimore kaka nowachi no endo. Joluo nokodhi oriwore, ng'ato ka ng'ato nodhi odonje studio kien, though ni there are some group of people mane odhi kumoro to ogolo thum. Iwinjo nitie jomoko mono dhi omakore kaka group, kaso nitie jok moko mono dhi obedo kaka individual. Gini nigi two sides ge. Golo thum kaka individual gi golo thum kaka group kaka ne ji wacho, gin gi two sides. One, nitiere jomoko mane ok nyal afford chopo ka Wuod Phoebe in terms of distance. Kech inyalo paro ko maybe watch ni Wuod Phoebe ni Kisumu for example, and then somebody is here in Nairobi. Iyudo ng'ani en gi thum ndeyo but onge gi transport. Iyuda koro nitie jok mang'eny moko golo kata thum to ok ni gionge thum gin go. Iwinjo, and mano ne nyalo miyo ng'ato we chopo. But on the other side, riwruok kaka wasani madongo, let me talk about wasani madongo. Wasani madongo do riwore de gigolo gima quality. That is it. De gigolo gima quality. So on my side, I don't view thumbe ma jogi ogolo ni they are genuine. No. Jogi, we call them opportunistic. Gima jo angla otimo, jo angla tiyo gi opportunity. Why? Because they are asking themselves first, if we come together, then we gol thum. Nikech gise commercialize and they're gin gi paro mopogore gi ywak. They are asking themselves, thum ni dhi bede YouTube nga. Thum ni ngama dhi distribute. So, nyiso ni mind mar ywak cha gionge go. Jo angla ok ogolo thum mineno ji ywak gi ni lit negi ywago baba, nothing. Kech degi ywago baba di ji oriwore to golo thum kumo dhiye none of our business, gima duong' ni jopiny owinje. But gima chando ga jaluo momiyo kata neno ka ji yware koda, iyudo ka ng'ato oyie strike parody e YouTube na, but YouTube jomoko to nitiere. Why? Onge maber ni joka onge gima gichadhe impact maduong' ahinya. Iwinjo koro omari ni manyaka wade. Otherwise ka en kumoro amora kata ng'ato keti ochopo million, we don't care. Koro mari. So this is what is still acting as an obstacle in this industry where we only focus
it is a sport mwang'iyo kama indi ok think outside the box as others may say or may put it. So kineno ka indo golo thum ok ni oyuago Janabi, ok ni oyuago ok ni oyuago Raila. It is an opportunity, yeah, being that wave sani en mar Raila. In fact apani wave mbono wan go en mara bongo Jakabwana digi be darling, where do you need, baby, come tell me, baby girl. But sani wave mar digi no nango jimon. So anything to do with Raila iyuda. So Joangla, of which it's good because Gimbegi use that opportunity. Koro ngato kangato manyu position negi Raila. That is what happened. So people are like koponi sani koro ade ago collab gi Papa Tigi kiangawa gi kianingawa, like okade shine, you know, and people want to shine. Injo ngato gombo ni ane mathuma ni biti godo e gari bigo e liel bigo, you know. But let us look at Madaraka songs. Wachaka tagi monotimore Kisumu, wachaka dhie monotimore Homa Bay, negin quality. Why? Because ngato gula line moro ma short to is very strong to tieko. Than need what the dakika boro. Koro is giri abongo wodo ganda kirango. Fake. Eyudo. But kingie at terms mar sana, they are correct. Nikech katabati no donje studio ka yuak, you know. But kane one kaka juluoni ne en mar yuak. Then what would Phoebe did is worth appreciate. We should appreciate that. It's worth to be appreciated. Why do I say so? Because what Phoebe gini legend no ningo wachi ni todak ni uketo oganda kanyakla. Yeah? Ineno kataka Madaraka nitie Wood Phoebe gini e jok ma choko ji tima chila riedek timo production to Wood Phoebe ne mono yie nyiso ni en kaka legend no se yie eyudo. Koro kata ne udhi utimo to gicha dong mar Barikiwa to no dong ni joluo present gimoro nkech ang'eyo gima Wood Phoebe is capable of. Okinya kona ni just transport madhi Kisumu dota Malaysia dota mo Prince Indah dota mo Musa Jakadala dota mo no. But you know what? Ngato ka ngato dwani o shine e yore kende nyiso ni ya one pod one gi mentality mar competition nyake liel. You got it. Yeah? So mani gi mono tamware urok. Mari dwano shine. Kari ora gi ji ngato nyalo uma. Adwago mara kenda. Ineno, kora goyo tikete YouTube koro ana not nikech ambi na golo thum koro ana ng'eyo an gi views adi an gi 200k. Elisha nigedi pagabi gari e kare poda pek. So gik mwatimo gi te onge mitimo ne Raila kata di ana wacho ang'ene ng'ato nyalo pinga, but that is the truth. But congratulations kuom wer, congratulations. But behind that wer jogo kiwag Raila di yuago Raila de wariwore. But nikech an gi mentality mara iluongo ni egocentric mara mane momiyo kanyariwora gi ng'ato. Okay, kwase wer then ikete YouTube channel mar ng'a mentality ma wan go iwinjo mane matamo nyaka jomoko tich odhi dhi kanyo odhi konyo ng'a. Ineno ng'ato yudo nyaka opportunity gi Indah to wacho ni odhi konyo ng'a. Okay, ni Indah is a platform on his own. Omiyo kitimo gimoro kuome itimo gimoro tiwene, that is a plus on you. Ngato kne ngato pod wacho ni wati kwa timo gi Indah. Okay, ngato timo comedy clip moro mar comedy go mari Germany en ng'ama nigi 500 following to chune
ni umari ok nya keto gini we aketi iyuda kasto dhi obet gi views adi 32 to mari do kete do yudo 4k views 4k views ni nyiso ni ji 4k gi nyaka ne yudi ji 500 moko madhi medori e 500 kata ibedo 1k following. We don't see that. Iyudo nyaka upcoming nigi mentality ni an ka wer gi inda dhi uma. Iyudo upcoming an ka wer gi inda dhi uma. Already umori kurunga umi. Nitiere gik moko nitiere chains moko moningo beni wa break. Jothumbe wagi osegolo wer mabeyo kendo gisenyiso luor mar Raila Odinga ka gigolo wende mamit ma giywago godo Raila. Kata kamano jothumbe adek minena ketogi emogolo thum motimonegi budgeting maber. Otimo budgeting maber ne thum manigi quality ka giywago godo Raila. To thum mokawa attention mara en thum mara Aquino Chogo. Aquino Chogo riyore kind chuo mo barogi kendo oywago Raila malit. Aquino Chogo golo thum maber. Title mar thum en Piny Okuyo. Aquino Chogo madwa keto thumbe mondo winje joka nyanam. Aquino Chogo oywago Raila maonge ng'ama romogo. Kata obedo ni jothumbe mang'eny to oywago Raila to mineno maketogi adekgi emoywago Raila sana kod thumbe ma ibi pargo Raila kuom thuolo malach. Ta Aquino Chogo bo chako eogi. Kata title mar wend Aquino Chogo en Piny Okuyo. Winje uru thum Aquino Chogo nyar Mwalimu Teacher. In fact, Aquino, you are the queen of Ajawa. Ma e thum. Agwamba wanya lego ni chuma lieta na ywago baba. Ni wanya lego ni chuma lieta na ywago baba. Natego mino buru wadi sakwa bondo na ywago nyundo. Okego ne wadi sakwa bondo na ywago nyundo. Raila kori ongera tego gini chalo nwale. Kakori ongera tego gini chalo nwale. Amolo kori onge di bondo pinyi dumburu. Kakori onge ni jowi pinyi dumburu. Jatelo Piny Okuyo miwuoro dhano ywak malich. Piny Okuyo miwuoro dhano goyo nduru. Jo Kenya ywagi, Afrika ywagi, dunia ywagi ni tetete ni ywaga molo. Mombasa ji ywak, Raila ji ywagi, Nairobi ji ywak. Yes, nyakula mogi. Kaka nawacho kanyo ni nitiere atonde moko ma pod kethonwa wan kaka joluo. Iwinjo nitiere gima sani kata ng'ato nyalo bedo go idea maber kabisa. To being ni en ng'ane, mano ng'ama nigi paro no, mano mari nyathino, mano paro ma wuod Phoebe nogolo mar jopiny oriwre cha do bet ja Nigeria moro modhi oloso ot Milimani Kisumu kata Kilimani Nairobi ka to luongo joluo tejo dhi artist do dhi kanyo te to nikech en wuod Phoebe. Mano ng'a ni wuod Phoebe to en idea maber. Iwinjo kata kuma Barikiwa nitie sani debe ni wuod Phoebe ok nie ma ine image ne kanyo. Sani de Barikiwa ni mabor seriously. But nikech en wuod Phoebe. And that is what even affects LTN. Mano ng'a eno mari nyathino, you know, idea ber but en ng'a nikech joluo nigi gichecheigi odwa tiyo kodwa, odwaro ineno nyake ywak mar Raila. That is why I am telling you these people are not mourning. These people are building their music career. They are proceeding. King'iyo kaka ginyalo penyo nitiere thum nosedok penyo abonge mono sekwanyo kende. So gimoro moro manyalo kwanyo sani ng'ata ywak nyaka ng'at makuro go oko nono teknigo Raila jogi ok ywagi agwambo nothing.
and nikech en gima ikalogo sa igole quality moro maonge. Iwinjo? Nikech thum Raila kigolo bang' ka Raila oseiki to kodhi bedo meaningful. So ng'ata ng'ata riyore. Onge. At least kigo line achiel tiwe ni wadu chako go lines moko iyudo ka ne wan gi gima quality. Ana adwa chur gi dakika 5 kende, dakika 4 kende, dakika 3 kende. Koro no ene mang'eny gimogolonge. But nikech en wave mar Raila, people have to rush. Umari to werango. Utieno to wero ne Raila nango. Utieno. You know, that is what is happening. Yeah. In honor of Baba. Onge. Aya, sane wagine, sane ni ung'ado show. Ng'ata ni kaluwore gi tho mar Baba. Wang'ado kaluwore gi tho mar Baba. Onge gimoro kaluwore gi tho mar Baba. Jogi go business. Ging'e maber ni kas tembe gi obed affected. Ka ng'ato lalo joge ne mutiyo ge band to pod go tich. Joge ne to pod go tich. You want to tell me that ng'at majao konyalo miyo koro to ng'ad shows ma 1 week. Jogo ng'e maber ni jok mana gocho ne gin joluo. To joluo kaka man gi pesa chilleri adek nitie kaka gini o affect us, especially jok mane omako politics gi kenango gini omako piny. Koro jogi ok dhi biro. Jok momiyo ng'ad show mabeno onego wach ni nikech gini affect fans wa. Mano to da iye. Gige maber ni ati gidhi gocho ne kombe nikech ji chunygi omoko joluo. Ok ne Raila. Iwinjo? Mabede nitiere koro manager ma wiye tiyo. To koro en ok ondik Raila. Adier ma Nyasaye nondiko ni bikech gini omako fans wa, wariwore gi fans wa kanyakla e mon Baba. Iyuda? Onge? Jogi kas tembe gi ema ging'e ni gicho mako. Koro iwuondruok ni ati because of Baba. Nothing to do with Baba there. Onge. Jogi mongo. Jogi mongo. Fans of the holiday. Ji odichi TV follow. Kaka gik moko timore kata jok mok dhi. Iwinjo? Nobody will go and dance. Ji odichi TV. Ng'ato se ywa mzinga ne ot. Kaka aran gi mzinga na batha kama. Kura Foley TV. The Nash Pictures bune no ng'eya ka nyalo so poster ta Foley TV. TV ni batha kanya panu nyalo neno karka TV moro ni kanya. Nya 6 inches moro. Keni en 5 for 10. Iyuda. So these people timo tijegi. Baba has just interrupted. Then they've used their artistic skills, of which I appreciate them. I must appreciate them. Anyway, I must appreciate them. Nikech mondo mi yud ka ng'ato golo, ng'ato chokore magol gimoro within that short time, nyiso ni wiye nyaka chiem. Makata gino koro ok make sense, but ogole. Areyo chako paro ne mafans. Ineno, like mafans mono neno kapok ng'ato drop gimoro drop. Iwinjo. Mani lungo ni managing situation and becoming opportunistic. Sami yudo opportunity titiyo kode. Obed opportunity mar liel. Obed opportunity marango. Ineno? So, they are opportunistic. Kawacho kama tokubiye, that is what is happening. Yeah, that is what is happening. But ni ng'ato wundre ni Baba let ne joluo gol ng'ato ka ng'ato manyo. Kata an jomoko nosekasa no mari donji. Adwa dhi golo parodi moro mar let. Taneo kaka ji oriyore to wacho ni kik onen competition. Wakwonga relax. Iyuda. Nikech ka en ywago Baba, okay.
kaka Lisho yuage, kaka Ongo yuage, kaka Prince Ndo yuage, kaka Queen Ochoge chawinjo ka yuage, kaka wate wan joluo. Wate wan joluo. Donge. Kori wacho ni jogo se yuago baba. But kane ber tineno kaka watime Madaraka cha. Joluo biro. To ng'ato ka ng'ato go line. Kata koro dhi thum mar dakika 15. Tenoma nikech umeri go dakika 2 ng'ane go dakika 2 en thum ma flow. Ok midwa nuo baba diboro. Baba ywewa. Baba wachako gi kanye wan joluo kenang'o. Nwachiwo gokinyi kaka pile. Message donjo na. Gazeto ndiko, radio lando. Ene news. Baba wewa malet. Agwambo chuny piny, agwambo kegoneya. Gir dakika 1. Ng'ato koro dwa chono no dhi dakika 5 nikech oloso thume kende ng'atadi. 1. Wan kaka joluo sana entertainment industry. Ando chieng' moro. Iwacho ni you'll not know the importance of your buttocks until there is a boil on them. I know as I talk, achalo ng'ama iluongo ni a heckle. Yeah, agweyo ne jomoko. But one day you'll come to know. Emomiyo na kuno ni disagree gi Mr. Kede. Ni kano wacho ni postpone uru, to neno ka jo postpone, to paro ni jogo postpone nikech no wacho. Jogo postpone nikech ging'e ma jogo ng'eyo ne kas tembe gi ok ni maber sane. Gini affect joluo. Omiyo jok mang'eny ok nyal dhi miela jawa. So they've calculated and they know. Koro mane momiyo gichung'. Ok ni gichung' ni gine liel. Liendang'o. Ging'eyo ni jok mang'eny Raila nogo chunygi ok nyal dhi miel sane. Sane ji dwaro mana amolo danda thumbe moko ma iywego pi wang' ji. Only that. Otherwise ka ginyalo bedo sure, ka jawanglo moro sani nyalo bedo sure ni osiepene moko okone ni wabiro kanyo ji 200 kata wasichudo bigo gegoyo. Winjo. Show ma giluor the risk ni nyalo bedo nono. Kede. Jogi ok ong'ado nikech ne wacho don't call yourself a king. Gima kata imbi nyalo reason. Ne jogi ong'eyo. Iyuda ni kastembege samoro ok dhi biro mang'eny. Omiyo kuom mano, instead of they mondo gi make laws, to giweya mondo wachi ni ane gi ng'ado show. Instead mar gidhi to dhi ogore noma. Mane gimotimore. Ng'ato kikundi ni jogo owero Raila mo postpone. Sani luonga ne jajawa ikone ni miye 200,000. Obiugo ni show gotieno. Kumong'e ni show mari ine medhe lal. Obiro. Iyudo. En mana ni ging'eyo ni etize moro ng'ato nyalo tamore. Ng'ama ng'i ahead wacho ni nyal chula 200,000 tadhigo ne kombe tidhi wachna chako rumo. Koro ng'ama riek nyalo koni ni wawa pod waywago baba. But ng'ama odich gi pesa be pod bobiro. It means ni reasons ariyogo onge kuma baba donje kata chiel. Onyalo we biro nikech inyalo chule to ji ok dhi biro to dhi dong' ka gima osechako rumo. So that is it. Mane kendo mono Mr. Kedo wacho. Mr. Kede no chako owacho wach mar Prince Indah. Ni Prince Indah gocho ka threatene. Prince Indah gocho ka threatene about, okay. It is in Ajawa industry. And akia kaka bro kono jo Ajawa.
ni gimoketo kata jawa industry bedo active as such en how noisy Ajawa is. How noisy Ajawa is. That is why Ajawa is where it is. How noisy. Ajawa is so noisy. You get that? Tijok moko mono kyo kot jarapogi but bang magisegore gi chiege my way, you know how it is noisy. You know, so even somebody that is not interested must hold the ears to sama odino ite kama tipenje na ngati more tipenje ni to wacho ni kwani ukiwinji jama mago kokono tujitengiyo kanyo. That is what has made Ajawa to be where it is. Gimoro mutimo malich molo jorumba onge. Gimoro mutimo malich molo jobenga onge. Jobenga gi jorumba first negidhi keto gimolungo ni formality. Makoro gimoro mara en formal, ok taji ng'ane, ok taji no. Ng'ane ok nyal taji, ng'ane ok nyal wuoye, ng'ane ok nyal mul, ng'ane ok nyal It is a high time mondo wabed civilized. You know, somebody like Prince Indah okoningo bile kata ni podi yudo simbe ni umari kenanga. No. That is so petty. That is so down. Enyo. Manoraj. Ekech. Akegi matimore. Prince Indah ni mokono wani kuku miti sirumu. Enyo. Ene mono wakao that say kuome. Nyiso ni kapodi nyawuku Prince Indah is there. And actually koponi atikori doke reality okanyal wuok kuom ngama onge. But I don't ne Rigathi Gachagua wacho gimoro enda konuga pile poda biro sungora nugo ni if you are in this industry, not even in this industry, if you must live on earth, then you must do your research. As they say, if you read, you know. You know, if you read, you know. And I have a friend that told me that Umari, reading is not just taking a book physically and going through the pages. No. You can do your own research. That is reading. You read on what movie entails. How do you read from this movie to the other movie to this other movie to the other one? And you improve. And if you read, you know. Yeah. Some of these things that I do even on social media, I didn't know them. I never passed through maybe a formal education system where they teach me Nyumari, Maitemo, Kamano. Due to daily activity and thorough research, the reading that people talk about is why I can do some of the things that you see on social media that sometimes you may reject, but on my side I know their impact. Kori nyalo nena na onge politics, but I follow people keenly. That is why I also have my favorite politicians, you know, maybe from their speeches. I do listen to PLO Lumumba, you know, I listen to different people. I listen to Reverend Lucy Natasha, you know, and different public figures. I don't just go to the house and just circumnavigate their Jawa. No. For us to have different touch, then we must be people that are doing our own research. Listen to some of the politicians. Don't just be an opposition person that you oppose everything and you don't have even another option.
So I do listen. One day, Rigathi Gachagua was trying to say the same thing that is now, that people are now talking about, Raila issue. When somebody posted that he was sick, and that there is a letter that was written. It was addressing that issue. It was condemning. Even Uhuru Kenyatta came out and condemned that, And Rigathi Gachagua said, even the era of Daniel Toroitich Arap Moi, people could talk about different things, about health issue. Moi is sick. Moi is seriously sick. Moi is about to die. Then he's just taking a walk from KICC, running to the vehicle, and the story ends. I always do it sometimes. There were some people that were trying to tell me that, Umari no temo wero parodio tame. Some watch come on, what do I do? I think I go to parodis ariyo makali tawe kanya. Oh, kari porugo le okmet kienango. So first statement, nen golo parodio tame dong no panigi no yot. A second one koro okmet nyisni golo ta golo. Oh, tigi beat ni. So geya golo parodio tame to tigi beat ni. Golo parodio tame to an ngani ojoga. Koro kata koke duoko ge physically okigocho ni ngati penyi mera iwacho ni golo parodio tame nyalo chulo na studio. No, do one and you calm them. You are an artist. Somebody is talking ill about you. I love Kakatalanta. People really talked bad after performing at Kakamega Malaika Festival. Was it Malaika Festival? I think so. I don't know. But it was something. I think Malaika Festival. I don't know. What did Kakatalanta do? He came back and improved. And so when Emma Jalamo invited him to a certain show, I think in Greenspan, Kakatalanta performed well. So that is how to handle things. I also love Emma Jalamo. When people were talking bad about him those days, mono emo o hit. Oh, jamani ni Illuminati, matindo gine ni jamani gine. What did he do? The studio. Then Luero giji Facebook te mango i alienda studio direct akatoa ngoma. In me chayo jathom. In to dio gole mamit manyaka jok machaye chako miel. So that's the way to go. You are an artist outside there and people are talking bad. My friend, if you can't handle it as an artist, then you start threatening people. You call, you make calls, you do what? Then you are still not mature artistically. And I keep on saying, you can be talented, but you are still not artist. You can know how to sing, but maybe you are not yet a musician. I do tell people, yes, even if you have a lot of jokes, there are a lot of things. Let me not talk of a joke. You have a comedy. Sometimes there are serious people that do not want jokes. So let me talk of comedy. Even if you just have a nice comedy, it will take you a lot to be a comedian. I keep on telling people, you may be so talented, but it's very difficult to be an artist. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno ko kuo matiende ni onge. Isebe.
ne sigana mamulo ngimani, sigand joluo, Joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla ong'eyo ni life mar jothum gi familia margi ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundho ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yud wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete ka to wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. LTN. Luo Trending Nation. Very serious. Jothumbe waduto te sani ni e studio. Jothumbe madwaro umoja ne jothum ni e studio. Kendo through minwa maluoro, min yawuoyi, min nyithi kiye modak America, Rachel Amimo modak e piny mar USA. Owacho maber niya, odwa golo token moro mar studio ne jothumbe wa modhi e studio mondo mi ogol ne Raila Amolo thum achiel magidhi ywago go Raila Amolo Odinga. Currently jothumbe wa mane studio wan gi Okoth Jarapogi, wan gi Edayon, wan gi Kaka Talanta, wan gi Okoth Jarapogi, wan gi Elisha Toto, kendo gi ng'eny dango ka kwan gi magi rum. Koro jothumbe wa mane studio goluru thum mamit mokalo, kendo wach matuche ni idhi we slot moro matin, idhi we space matin, kendo Tommy Sifa Wood Adiedo dhi keto verse ne kiny ka Wood Phoebe osedok Kisumu. Wood Phoebe erokamano bad Nyasaye gwedhi kuom ting'o studio kiwuok godo Kisumu mondo milaw go jothumbe dala mar Nairobi, kendo jothumbe moseyie makwano nugo Elisha Toto, Okoth Jarapogi, Fredy Jakadongo, Edayon, yani gi ng'eny kabisa, gi jothumbe mag gospel nitiere kanyo. Koro minwa mar miluongo ni Rachel Amimo oseyie kendo adhi facilitate wachno mondo mi studio token moro matin mondo joge wagi owerne Raila Amolo Odinga thum mamit, kendo minwa chowacho ni kede through kede promotions nyaka gini nyaka timre. Ero uru kamano, golu thum mamit. It's very expensive to be an artist. Why? Because you are owned by everybody. Even those that do not have life own you. Yeah? Hata wale ambao bado hawana maisha, ukiwaona hivi unawahurumia, lakini wanakuangalia, wanakukosoa. And most of them feel like you are living because of them, of which at some point it's true.
mtu hana chochote mbele wala nyuma, lakini bado anaweza tafuta shilingi 300 akuje kwa show yako, afanye nini? Alipe, aingie. Kwa sababu labda hakuna mawazo akiwa kwa nyumba, ana chakula, ana kodi, ana chochote, lakini bado anaweza pata shilingi 300. Anasema basi acha niende kwa Okoth Jaramogi nitulie hapo, ikifika asubuhi ndo nifikirie nitatenda nini. Waona? Anakuja kwa show yako, lakini bado atatembea kwa miguu akirudi kwa nyumba. Lakini wewe unatoka kwa show yako unaingia kwa gari, na pesa yake ndo utatumia kuweka mafuta. Inamaanisha kuwa ni vigumu sana kuwa msanii. Nakumbuka unaitwa kioo cha jamii. Inamaanisha mwenye ako na sura mbaya bado atakuja kwa kioo ajiangalie. Mwenye ako na sura nzuri vile vile bado atakuja hapo. Na wewe kama msanii, je, wajua sifa ya kioo? Kioo iko na sifa gani? Moja, inatulia. Hata mtu akifanya hivi, yeye ametulia tu, hiyo sura ndo inaonesha hapo. Kioo. Lakini kuna wasanii wengine wakiona sura mbaya wanakasirika, sura nzuri wanacheka. Ni kioo gani hicho? Tell me such type of a mirror that we have. A mirror that will change depending on a person in front of it. A mirror should remain constant. That is why I'm saying that it's very expensive to be an artist. Just being an artist. Very expensive. And my friend Austin Sismat always tell you people, there is nothing as useless as talent. Why? Because you can have a talent and it may not pay as those who has realized that they are artists. True. Ilo nasema bila uoga, nakwambia waweza kuwa na kipaji lakini bado ubaki maskini. Na kuna mwingine hapo kando yako tu, ana kipaji vile, lakini ashagundua yeye ni msanii. Unapata tu anapata mapato. Hata mimi mara nyingi watu wanashangaa na kudua tu, huyu jamaa huwa anafanya vitu zake vipi? Sababu kipaza sauti wengi wetu wanacho. Kuishika tu hivi na kuuliza watu maswali hivyo. Watu wengi wanaifanya, lakini kuna wengine wameshindwa. Kuna wengine walijaribu wakaenda wapi? Kiamboni. Sababu walikuwa wanadhani labda wakishika tu hivyo washapata hela. Hamna. Kuna vitu vingi. Saa zingine ukipata wale ambao wanakutusi ni hao wafuasi wamekataa tu kukubali kwa wanakupenda. Then there is this thing that I always tell people. The first step to be an artist is when somebody is telling you ni anangani ojoga, huyu jamaa simpendi. Inamaanisha amekujua tayari. Kuna wengine wakianza kuimba tu hivi, hata kama wanaimba vizuri, watu wataanza kujiuliza huyu ni nani? Mbona wanakuuliza ama mbona wanajiuliza huyu ni nani? Inamaanisha bado. Lakini mwingine kama Papatia akianza sijui kufanya hivi, ushaona watu sijui ngapi washa comment hapo. Wako zile za huyu jamaa, huyu ni mdogo, huyu sijui hana akili timamu, huyu sijui nani. Mbona they've known that guy. Yeah? And if they know him, it's now him to know how to convert that into cash, into capital,
Yeah. Koro ing'ama msani. Don't be so personal. Yeah? Don't be so personal. Own yourself. Okay, own kata your family. No. You own yourself. Nikech eka wan gi gik moko ariyo. Wan go mari Nash to wan gi national mari. National mari nyalo own gik moko modong. But omari Nash ji own. En onge ga gimo own. Mane momiyo an jikona opachi thin, I accept. Ang'o matimre, I accept. Manga marach, an I accept. And I keep on moving. And somebody who is watching keenly can see that I progress. Or maybe it depends on how you are looking at it. But on my side, I've not complained. Yeah. Year 1, year 2, year 3 in Nairobi. I've not complained. On my side, I appreciate God for the little effort, for the little steps, for the little, all those ones, for the little income, anything that I have in my life, I appreciate. Why? Because I know very well that this step, where I am today, was not where I was, is not where I was yesterday. I've made a lot of steps in my life, and I appreciate. So, ne Prince Indah ise make it. Mr. Kede ka wacho ni kina nganga. No. Obeduru gi chuny mar msani. Obeduru gi chuny moro mar msani nikech ng'at machalo kaka Mr. Kede koro kidwa kawo ne action. For example, I'm not okay. Si eti namtetea, lakini ni swali tu. Swali, sa tuseme kuwa tumeenda kotini, tuko pale na Mr. Kede alafu tuko na Prince Indah. Kwanza angalia, okay, taswira. Hilo picha tunaita taswira. Hebu angalia, just try to figure out, like we have Prince Indah and Mr. Kede mahakamani. Apart from that, koro giwacho ne gipambana down. No. Even Mr. Kede knows very well that Prince Indah is above him. But now, when somebody keeps on talking about you, one, gimaji kiaga, ne, this is a friend of yours. This person is giving you free air ticket. Gikmoko mamsani wacho ni yo brand emechamo. Brand chieth. What is brand? Okay, ang'o maketo brand? Ka Safaricom brand Safaricom kona kuonde momuone Safaricom kore king'e ni sama jaluo wacho brand to kia gima brand no en. Mr. Kede chalo cho Safaricom nyalo biro to wiro chono rangi mag green to ndiko ni Safaricom. Jaluo do wacho ne kai Safaricom awire cho bwana ng'ene brand na okalo cho. What is that? Mine mauso rego mena kiang'o mag 2020. Safaricom omiyo mabul. Mwavuli wamepewa. What is that? Branding. Koro mane brand. Injo. Dhi kobi na idhi yudo giminyono kanyo moket piny. Ondik ni Ubina TV. Mana koni kuonde ma iyudo brand. Piny. Hello. Okay, kiwi chalo nade? Kiwi njo brand mare kiwi. Iwire tielo piny kuma nyone lo. Iyuda. Bedo ni onyon pesa moduny ok tiek value mar alofu. Alofu no nyalo mana bedo dusty. But kikodho ni podi nyiepo go. Iwinjo. Koro ka in a level mar alofu, the reason why I have used that, mana pani pesa maduong' e Kenya ka. Ang'ene ng'ato biro chok ni dong wan gi milion, onge milion momakore. Nyiso ni pesa maduong' mogik e Kenya ka en alofu. Koro alofu kiyudo konyumore chuodho,
value ne duogo 200 to 200 kata 100 pod odong' mana 1000. Mane gima artist wa makaluo oningo ng'e. And magi gik ma artist mamoko osefwenyo. Bwana bunge ni Diamond kendi gik mosekon. To Diamond is still thriving in Tanzania. Dhoge duong'. Indiko ne wer. You know, those are some of the things. One okwadwa ye Omari want to remain untouchable. Where? Kidwa ni bed untouchable wuoge industry. Chal ng'ato kaka Cartoon alichiondoa. Owuok. Nikech one kidwa bedo artist, pressure juu. Okin, pressure ma ji dhi keto ni juu. Kata an sani sama wuoyo kodi ni people expect me to be having grown. No, they serious, very serious. Waduto te joluo wang'eyo ni wawito a very prominent person within Luo community. Kendo Raila Amolo Odinga baba osetho. Koro kaka King Kede awacho kama kenda golo directive ni all Luo music activities, all Ajawa activities, all shows, all event remain suspended within the month. Kenda kono artist mag Ajawa kata artist mag Joluo, this is the best time for you to come together kendo rush a studio. Dhiuru e studio udhu golne Raila thum mwadwa yuago go Raila. Ema jalamo kaka father chok nyithindo gi te, kao Prince Inda, kao Musa Jakadala, kao Dongo Swa, kao Elisha Toto, kao Koth Jarapogi, kao Elvis Kadori, kao Aungo Wuda Wendo, kao gite ora Tommy Sifageni udhi e studio ka Wood Phoebe kata ka Kido Jaugana udhu record tumachiel mwada yuago go baba for the whole 7 days. Uneno ka president owacho maber ni idwa yuag Raila kendo Raila to be mourned for 7 days. Dhiuru e studio kawuono kata kiny gokinyi mondo ugolnwa tumachiel mwadwa yuago go Raila. To kantie jo angla mora mora mano pango show, anyiso jo piny ni show no dhi okethi kabisa kendo gol ma show no kethre. Asewacho ni Asa King any Ajawa show, any show mane ng'ato pango within this month was suspended until further noticed or to the next date. Dhiuru e studio udhu golne baba thum madwa yuagego. Koka mano to kika winj ni ng'ato dhi e show e weekend mwadhieni. Kik Jawa mora mora ting tiende ni dhi e show to wan gi lit. Ibro neno gimolwero nonene i bungu. Atieko kamano. It is a dark day. It is a dark moment. En odichieng' marateng', odichieng' motimo mudho. Piny ochweyo leso. Kendo Asa King nakono jo angla artist te, Luo musicians duto, ni events mora mora, kato bed show mora mora e pachoka, e piny Luo, remain suspended. Kendo I suspended all the shows, all the events Asa King. Ma nyiso gini ya, ng'ata moyud kodhi mbele gi show no wadhi ketho no matter what. Naneno ka Opija min jower, father, o suspend show mage. Prince Inda be o suspend show mage. Kora chaka nyiso ukama, kenda nyiso wach ni elo ema jalamo, father. Chok nyithindo gi te, kao rawere gi duto te, kao jo Ajawa gi te, udhige studio kumora achiel mondo ugolnwa thum achiel, ng'ato ka ng'ato kao vaso kete i thum no. Okwadwa neno ni kiang' ema jalamo goro wer mirwago go Raila, Prince Inda golo wer mirwago go Raila, Elisha Toto golo mirwago go Raila, Javan Maka Judo, Papa Tigi jo moko be ogolo mano udhi boesha wa. Dhiuru e studio achiel uwinjru, ugol wer achiel mwadwa mon go Raila kapoko ike. Show gi event magugo wadhi yaonu in due course. Koka mano to Emma min jowera neno ki suspend wa weche mag show ni, luong nyithindo ibed go kumora achiel, ugol thum mwadwa yuago go Raila Amolo Odinga chieng' ik.
obed ni jowangla mora mora dhi keto vas no kwadwa winjo ni kia ng'ato wer bathe kucho ng'ato bochako wer kocha ng'ato bochako wer toke koni mano mimi as a king atamora okamano to rest in peace Raila Amolo Gik mabeyo ngimawa gin jogo ma wahero, kuonde ma wasebedo kanyakla kod kinde ma wakadhoe kodgi. Be hikori mar paro kinde ni e yorno manyangafu. Kik chunyigo kibi ni mar The Nash Pictures sani timo photography, videography kod graphic designs man gi siso mamalo. Obed arus, obed nyasi moyiedhi, hingo odiochienge kaka mag nyuol, mago duto watimo e bwo ot achiel. Chunyi osegombo logo mawuoyo gi nyadhi, posta maywayo ji machiegni, kik chandi, riekowa ni ka mar miyo paroni duto ngima manyien. Yudwa e YouTube, Facebook kata ywanwa uno e nambawa ma en 07 11 92 32 74. The Nash Pictures, waparoni kinde, kendo wandiko sigana. Kuro Nyakwaramogi, an winjo kaka golo pacha, anagole kamano, like okakao sides, but atemo kono ng'ata manoko kanyo. Ibedo owned, in msani isebedo owned gi jite, accept, in move on. Bedo ni ng'ato nyoni e buru will not reduce your value. Mia achiel will remain mia achiel. Mia adek, no, mia abich will remain mia abich. Alofu value ni kata nyoni ma nyoni e chudho ko yiechi to kochomi kama to chwade sellotape in alofu. Akino winjore together. So ne wasani magwa mag joluo, weuru bedo gi mentality muti. Nyaka koro uyie ni unu wasani and kawe uru time mu. Amedo nuono, weuru bedo jok ma Monday to Wednesday in and out. Okisom, sani wan nyaka gi AI. Penje kaki nyalo bedo ng'at moro masawa. Ok class no se bagi ndeyo. But podi nyalo bedo gi rieko ni moko. An somba ok lach ahinya. In fact, ka koro kumitange jomosomo to ano kasomo. But ki yudo kumwarade gi jomosomo go wadhi ga dru. Iyuda adhi ga dru gi jo degree. Adhi ga dru gi jo diploma gi jo certificate. Wadhi ga dru. Iwinjo. Penj jok makoro ng'eya behind the camera, behind this camera. E camera ni tangene anafuoga be okabibedo Maria Kenny soon. But penjok mong'eya behind this, they will tell you who Omari is. Apana tiko mabaya. Otherwise, podwa yuago baba and nyasayo ke chunye kumokwe uwede kod osiepe mar baba wan kodu achiel late kod kuyo masani. Please accept our condolences Manu Mari togi the entire Luo Trending Nation. Then me weuru aterne specific person ilungu ni Beryl Nyamwalimu. Beryl Nyamwalimu, a very senior producer Ramogi Radio. Mano ankone sane owinjo malit sana nikech mano kuro wat mane ot kabisa. Please Beryl Nyawalimu, may the Almighty Father make you strong and just have heart at this particular time that you are facing difficulty. Otherwise, I'm so grateful for those who are watching LTN Luo Trending Nation. We have a lot that we have for you. We are working on how we can get a very powerful machine that will start streaming live, because people have really been missing that. They are asking me, Mari, why don't we get you live so that we can also give our comments, you know? And even technicians, people like Japeto are really missing it. They are telling me, Mari, you've been telling us all along, but I don't want to take something that is not worth it
and then after some time we'll go for another one again. That is why I'm cool, but the moment that I'll purchase one, it will be very strong. So even those people that that may support us, my number is always there. It's public. You can call, you can WhatsApp for more details, and even maybe somebody can tell me, Nyomari, instead of buying a new laptop or a new gadget, I have one here that I can sell at a cheaper price, or I have one that I can give you. Or those people who always travel from abroad, maybe if you have a strong machine that can help us stream and do all those, please, this is the best time to help us. Otherwise, thank you so much. Let's meet next time. As usual, I'm still called Umarina Shumari. Mwanamke ni mchoyo, kuna maziwa chai, kuna maziwa lakini bado anapika chai ya rangi. As well, you can call me Mari. Chieno ja mbele, chieni mineno mbele emiyoko. Thank you so much. Nitie thum mabedo recorded sani gi Wood Phoebe ma jo Angla record e Nairobi. Kendo Wood Phoebe no offer through Catalanta mo wuok Kisumu mo kelo recording Nairobi kuma wasani nitie. Mondo mi jogo bi kumoro achiel gi record thum achiel mi ywago go Raila. To one through Mr. Kede, New Wave, ambe minwa moro miluongo ni Rachel Amemo, noro gimoro matin mondo wasani go madh go soda, mabange ni negi yudo. Kasti yudo ka nitie jothumbe moko, mano tamore kata mako sime, giringe studio, gidhi gigolo thumbe gi, mondo gibigo wanwa kani, mara trend, mara sani trend. Trend for what bwana? Raila nyo en jaluo mori uwijo luo te. Manu wa expect ni jo ajawagi biro kumora achiel to gi record thum achiel. Mangato kangato geto voice ne mok ni ochalo piem ma kianga ni ogolo mare, kianga ni ogolo mare, kianga ni ogolo mare. Koro in manyo Raila litni moingo jite. Raila kane litni no kidhi e studio ni dhi wero thumi. Ni bira ir jowete ukato record thum achiel. Koro ko litni idhi yuage kuma oningo bene yuage. Karen Nyayo up to Bondo. Okochono ne kidhi e studio kidhi golo thumi koka mondo mi jiong'e ni ng'ano nyochi hero. Dhi une uji kucho. Dhi une ji kucho gi muero magalagala go. Rituru official song moywago Raila ma okot Jaramogi gini nitie, Elisha Toto gini nitie, Hedayon gini nitie, Kakatalanta nitie, Wood Phoebe nitie, gi gospel artist gi jothumbe mamoko. Ka Wood Phoebe no sitingo studio mokelo Nairobi, moko kiko negi sime tok maki. Kikono gi to gi wang ni gi ngetri dhi ukucho. Unyalo mana 310 jok maluwo siandau. We ubaro wiji. Raila nyo ngama duong ma no nigo benu dhi e recording studio to record kumoro achiel. Kata mana in Tanzania. Diamond Platinum gi Fema en got te no keto piny moluongo wasani ma Tanzania magi record thum achiel. Onge ngama no dhi studio ni korane ng'ad duong ana dhi golo ne Magufuli thum. Kian mane Magufuli nyolet na ijan ma dhi golo ne thum mondo maro trend taka. We uchando ji. Wadwaro unity to kang Mr. Kede wuoyo to uchako ani kiango dhi ukucho. We baro wiji. Nitie thum no onyalo wuok kiny o either Monday. Thum migolo maber madhi ywago Raila Amolo Odinga. Joma nigi pride ni koro, who are you? Kata ka niwero heal the world, we are the world in America. Jo thumbe teno biro kumoro achiel, ng'ato ka ng'ato noketo pride mare piny. Erokamano mama Rachel Omamo. Jo thumbe ang'eni nyo yudo soda moro gi madho. Wadwaro unity, ok wadwar milruok, ok wadwar pride. Wang'eni jomoko ni nitie malo, jomoko ni piny. Ka in piny, kaw piny no iket piny, iriwri gi ji. Ka in malo, kaw malo ni no iket kucho, iriwri gi ji. We chando wi ji. Niko konu to baba wacho weche moko manono makwende ni uko. Baba. Unalia nini baba? Unalia nini? Raila. Mbona unalia nini memfanya? Amekufa. Ulikuwa unamjua? Hebu angalia hapa. Angalia hapa baba. Ati nini nimefanya Raila? Amekufa. Sasa unalia. Na unakula ndizi.
Baba, hebu angalia huku. Inakuuma sana. Hebu angalia hapa baba. Kula ndizi tena. Ndizi. Ndizi ni tamu. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'eyo ni life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundho ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yud wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete ka to bro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. LTN, Luo Trending Nation. Yo, this is serious, very serious. Congratulations, Prince Indah. Waneno kidhi mon gi mama Haida Odinga. Ber kabisa. Kendo mano ber, you have done a very wonderful thing. Ber kenda nyisi mana ni congratulations. Lakini gimoro marach motimore kanyo be nyaka wachi. In jo angla e jathum. To in gi access ainani. Gima nyitimo go marach nyoro, nyiringe studio igolo thumi kendi. Noni giluong junior magi mondo gol go thum together. Mondo o show some unity. Kanyo nyitimo go marach. Mara ariyo kake jathum. Ka in gi access ainagi. At least kawe jothumbe weteni ariyo kata dika ngwen idhigo. Nikech samoro gin gionge opportunity mar gik kacha. Kawe kata jo angla ariyo adek. Okochuno ni kaw gite. Kaw kata ji ariyo kama. Asewacho ni congratulations kende timo maber. Lakini marach bwa wacho. Ni wawacho. Kawe kata jo angla moko ariyo adek. Janabi ariyo adek kama. Kata mana ng'ata achiel. It's maybe samoro gin gionge access to those places. To ito inigo. Ining'iyo gi jogo. To show that unity amongst yourself. Kawe kata jothumbe ariyo kama. Kiki kaw giten nikech ging'eny ok ginyal dhi bete. Lakini kawe ariyo kata dek idhigo udhumon go. To show some unity amongst yourself. Anyway, congratulations. Lakini ng'ato nyawacho ni kede wuoyo sana, but we are talking about unity. We are talking about love. Kata mana kane wanyisu story moro in Jamaica. Kane Bob Marley ne gi access to the president of Jamaica. Noko dhiga kende. Ino koluongo jo reggae wetege gidhi. Kata mana nyocha kafa lipupa no access mar dhi limo president. No dhi gi jothumbe wetegi. Kata mana America. Kanye West liko access mar di mon ngama duong. Odhi gi jo wetegi. It shows unity. Anyway, congratulations. Congratulations. Waneno kidhi yuago Ida, which is good. Congratulations. Leo muniache niongee nao wa Kikuyu. In as much as mna celebrate juu baba amekufa, we accept amekufa. We feel the pain because we know he is not your father, but he is our father. We feel the pain. But there are some facts zenye lazima mtajua na mtakufa mkijua those are the facts. Multipartyism yenye mnasherekea ni baba alinishita kaleta. The new constitution yenye imeleta counties ambazo your governors are stealing money from, it is Raila that brought. Those are facts. In as much as you hate Raila, we know you hate him and you hate us. But hizo ni vitu zenye Raila aleta na ni vitu mingi. Freedom of speech yenye sahi unaweza type ujinga kwa social media na usifanyiwe chochote ni Raila Amolo Odinga ndiye alileta. Kenyatta hakuweza kufanya, Moi hakuweza kufanya, Kibaki hakuweza.
Uhuru hakuweza. Ni baba Raila Amolo Odinga. So hata mkicheka, chekeni, lakini bear it in your mind that baba did a lot of things that even your presidents never did. That is the fact. Baba was the president that never was. Baba was the king that never was. He has died a hero. You can't even show some remorse. You are enjoying the fruits of Baba's labor. And you are here parading matako yenu hizo ndogo ndogo. Uparade sianda umupare kanyo kunyero uwoyo maraj. Na everything muna enjoy ni Raila Amolo Odinga ndiye amefanya muna enjoy. Wakati vitu zinafanyika mbaya, anapigania mwananchi, apigani Wajaluo peke mpaka nyinyi. Na mnakuja kusema haja tairi sijui nini. Vitu zingine ambazo ni za ujinga because of politics. Mujue na mutakufa mukijua the changes that you are now enjoying, it is Baba that brought them. And you will never find someone like Baba. Nobody will ever fit in his shoes. Mbele ka udwa paguru kuche. Mnataka kutaseka hapa mbele mkileta mchezo. Sisi tumezoeanga opposition hata tukitolewa nje ama tukai wapi. We are used to that. Lakini nyinyi LTN Luo Trending Nation. Mopandi Inyenyo Elela.